Dwaro mondo mi piny owacho okony oganda mondo oyud teko maler kata clean energy mondo lek mar piny mangima maneno ni oganda duto tiyo gi teko maler koromo higa 2030 ochop kare. George Juma nigi ler kowuok Migori. Seche ma piny Kenya kod pinje mamoko dhi nyime kod ng'wech mar neno ni koro oganda koro tiyo kod teko maler kata clean energy ka oromo higa mar 2030, oganda ma oting'o jogo makelo rogo mag alwora wach ni teko maler pod ok yudre mayot ka nengo bende koro pod ni malo. Lipot mong'ere kaka Migori County Geospatial Plan mar kind higa mar 2020 kod higa mar 2030 yango ni maromo 71% mag oganda e kaunti ma Migori pod tiyo kod yien e tedo, ka maromo 17% bende tiyo kod makaa e tedo. Yore teko ariyogi gin mago matiyo kod lokruok mar kor lwasi. Government oketo maino mar environment nikech environment no en mokonyowa mang'eny ahinya. Koro na gombo ni government mondo ket maino gi kabisa kembni moyie konyo alwora. Moko jokedo ni alwora mawuok go mag Awendo dhi nyime kod jiwo oganda mondo koro ti kod teko maler ka piny owacho bende gijiwo mondo koro kony e neno ni oganda oyudo teko maler mayot kendo jolo chenro mag pidho yien. Timotong' yien drought medore. Seche ma drought medore ka yien bende onge, erosion bende timore. Koro gigi kiduto kane wang'iyo kwa consider kaka jo Kenya monego rit Kenya, waneno ni wadar uru e weche mag tiyo gi yien kata maka to wakonyre uru gi pellets. Jokedo ni alwora go mag Awendo tiyo kod weche go mag tuke kaachiel kod moko e puonjo oganda ber mar tiyo kod teko maler. Sani yude yien mimodo tek. Joma goyo maka bende nigi challenge nikech bunge sani koro odok matin. Emomiyo watemo mondo wa encourage sana nikech magi ma is readily available and storage mare bende ber. Opogore gi yien mago osialo madongo kande. Jokanyo makedo ni alwora ka otele kod jojo koth wach ni ber ka piny owacho keto maino e loso gige teko maler ma oting'o pellets mondo koro konye tedo mondo oganda owere kod yien. En kuimoke mochako liel to liel ka gas be is more finer than kata gas, and mar ariyo gini is very cheap, 30 kilograms inyalo tiyogo kata for 1 month. Ber mare en ni ok ogol iro, kik giti kod jiko magolo iro chande mang'eny ahinya nikech iro no bende harmful ne ngima dhano. Giwacho ni pellets ben achiel kuom gigo magolo teko maler nyalo konyo duoko piny muya mar carbon ma itudo kod lokruok mar kor lwasi. Asebet katiyo gi panel kuom higa achiel mangima kendo en gi jiko ne mikete gi kako liel. Kinyiewo paked ni nyalo tiyo mana gi 50 bob kende, nyalo chwako chae mited godo chiembi meiko machiegni, inyalo chwako nyaka nyoyo nyaka oganda. Jaoda osetiyo kode kendo ng'e